Yiero mar joriemb bodaboda e sub-county Marongo mane ochano odiechieng' ma kawuono ochung' bang' jariemb bodaboda achiel ne wito ngimane e kinde mane rakruok obedo e kind kweth ariyogo mag joriemb bodaboda mane timo kampen. Lendo mar chungo yiero landi kod jatend obila e sub-county Marongo Salim Fundi. Fundi wacho ni yiero no mar joriemb bodaboda Marongo ibiro tim tok penj maduong' mar klas 12. Jatend obila ne olero ni ng'at achiel ne wito ngimane ka ji adek ne oyudo hinyruok e kinde rakruok mar kweth ariyo mogo mag joriemb bodaboda mane timo kampen e chuny boma Marongo. Watu wanne waliweza kuumizwa wakapelekwa hospitali ya Rongo Sub County Hospital. Wawili wakawa referred Migori County Referral Hospital, lakini kwa bahati mbaya mmoja wao kwa jina Steve Okoth miaka 30 aliweza kuaga akiwa njiani akipelekwa hospitali Migori. DCI amechukua swala hili kwa uzito na uchunguzi unaendelea. Kwa sasa mshukiwa mkuu ambaye aliweza kudunga marehemu na wengine aliweza kutambulika na anatafutwa, na hivi karibuni tutamshika. Kwa sasa hakuna election ya bodaboda ambayo itafanyika. Ne okotimore maber joherawa ka achiel gi johera nyagowa. Dhano en dhano mawuotho gi tiende ma ok nyal negi ka ng'ama nego wuok kaka onego wicha. Nyalo chuo ng'ut ng'ato ma paladhi ma spinal cord mare machodi. Omiyo adana wach ni kaponi wanyalo bedo kaka wabedo ni, jo bodaboda wetena gini kuma dhi tero waonge nikech magi gik mane wasewe nene. Mine gore piny tigo gi kite tilawo gi bede kod pelni nokwa moro. Wakwayo sirikal Marongo mondo wuog oko mondo kaw chik ne jo ji ainago manotimo timno.